Od bura ma Garissa kaonti oseyo od bura ma Garissa kaonti oseyo rowere mag Gen Z kuom dhi nyime gi bago ng'anyo pacho kaka giwacho ni jatend piny William Ruto osemiyogi moko kuom gigo mane gidwaro. Ka otelnegi kod jalup spika mar kaonti no Abdirashid Mustafa, jotelogo wacho ni rowere mag Gen Z onge kod paro mopogore kod kendo kelo liet mar siasa kod ketho mwandu mag kod tho e pacho ka. Bende gisiro lwedo chung' mar jatend piny mar chungo ng'anyo kendo singo mar tiyo kod chik e rito mwandu kod ngima jo Kenya ka gikwayo rowerego mondo yie gi twak gi sirikal. We understand that these demonstrations are fueled by a variety of concerns and frustrations. However, we must approach this period with respect for the Constitution and the democratic processes that guide our nation. Our country's strength lies in our unwavering unity as enshrined in our national fabric and national anthem also. We therefore call upon the Gen Zs to reflect on their action and calm the country.